Oimorenya kwa Ramogi kamora mora maintiere ageno ne idhi maber kendo irwako lewni maliet kalora ne okang'ayo ni kuma intiere bende nyidho kata koyo ng'ech. Kao kamano gin kinde ma thoth oganda noselamone kendo kinde gi makoth wabed motang' kalore kod oula mamol kaachiel koda koyo mabende samoro kudho kuonde mathoth. Odhiambo ma kawuono waikonu chenro mathoth. Weche mag siasa notuomore koni koda kocha e kaunti ma Kisii ka jatend piny William Ruto ne nie limbe kono kaachiel koda ogai mar kweth mar Azimio Raila Odinga mabende koro ne ntiere chenro mopogore opogore e kaunti ma Kisii. Piny mangima nyako Ramogi bende hingo odiochieng' mar tuo mar kahera mong'ere gi dhongere ni tuberculosis kata TB. Osenyiedhore ni kata obedo ni TB nitiere koda yadhe. Oganda mathoth pod wito ngimagi ka migawo mar thieth wacho ni oganda maromo 20,000 e pacho ka tho higa ka higa kaluwore koda tuo mar kahera. Bende yudore ni thoth jogo miyudo koda tuo mar kahera gin joma chuo kaluwore ni thoth joma chuo ok dhi e ute thieth kinde ka kinde mar pimore e wi tuo mar kahera. Nyako Ramogi magi kod mamoko magi e moko weche ma omiyo pek. Doho ochungo jolup jotend migepe 50 manyocha ochamo muma e chako tich ayanga. Tungependa sana tukiheshimu, lakini wacha fujo, wacha maandamano. Kila Mkenya ana haki ya kukutana, ana haki ya kuandamana. Jatend piny William Ruto medo kwedo ng'anyo mag Azimio ka jo Azimio ramo ni ng'anyo biro dhi nyime. Apisa sadek manyo timo apedhe nam Lolwe owito ngimagi to kie manyo gitiyogo nimo. Machiegni kendo nyako Ramogi pan ni nyalo tudori kodwa e namba ma en 26000. Bende wayudore mbui mag oganda mopogore kama tingo Facebook, yudo wa YouTube, yudo wa Instagram, yudo wa Twitter. Wanyalo tuwa kaluwore koda weche manyien mana kaka gidonjonwa. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Belinda Adhiambo. Jatend piny wacho William Ruto notelo ne jotelo mamoko e kwedo ng'anyo madhi nyime e pacho ka mobagi kweth mar Azimio la Umoja kowacho ni ponono ni Raila Odinga ni kod wach e wi loch mare e yiero mokalo to onego chome tir kar jiwo ng'anyo mamedo ketho mwandu. Kane oloso e gweng' mage Tacho Nyaribari Masaba kaunti ma Kisii e nyasi mar rwako pacho jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu, Ruto singo ni sirikande ok bi chiwo thuolo ne joma nyayo chenro ma obalo kod chike ma pacho ka. Jotelo mane ni e nyasino osingo tiyo kod piny owacho mar Ruto e chwalo dongruok ne jopiny. Kuna mtoto wetu tena saa 3 asubuhi, wengine wakaingia saa 6. Ana His Excellency the President. Kwa hiyo watu wa kufanya kazi, hatutaki kuingia kwa barabara. My friend, stop the arrogance. Stop the contempt for ordinary people. What are you asking okas? What are you asking touts? What are you asking ordinary business people? You have gone with violence. You have gone with chaos and anarchy to visit on ordinary people who are going about their business. If you have issues, deal with me. Forget about ordinary wananchi of the Republic of Kenya. Tafadhali, we want to respect everybody. Lakini mambo ya fujo na maandamano na kupiganisha watu na kuharibu mali ni mambo ambayo hayakubaliki katika society yeyote tukiendekea mbele. Kapono ntiere weche mag siasa en siasa mag kaunti ma Migori pod medo nyiedhore lela motelo limbe mar jatend piny William Ruto e kaunti ma Migori mabiro timore chieng' Ngeso ka koro gavana ma Migori Ochilo Ayako wacho ni ok obi chopo e nyasino. Kane oloso gi jofwambo e kar jot mare, Ochilo wacho ni nyasino ok orwake ji te, komedo ni kata en owuon wach mar limbe mar jatend piny Migori oneno mana e mbui kod ute fwambo ka onge oboke mayange kaka achiel kuom welo e nyasino.
Ochido kata kamano wacho ni Ruto ni thuolo mar limo gwenge duto e pacho ka. Kata kamano jotelo mamoko e kaunti ma Migori to rwako Ruto e kaunti no ka giwacho ni gibiro yuoro e nyasi mar jatend piny. E limbe mare Ruto geno ni biro yango gedo mar apaya ma Mote Marabu, Suba Kuria, Nyangonga, Nyakonge, Kitonga, Masaba, kendo yango tieko gera apaya mar Taranganya kochomo Timaru, Nyamatiro Center kod Kegonga Loliondo. Asebedo kawinjo matin kikuodho kata kiwacho ni president mar Kenya biro limo jo Migori, kata thuolo makawuono pok ayudo kopimna e yo moyangore ni obiro kanye Migori County, to obiro timo ang'o Migori County, to obiro timo ang'o gini. Doho mamalo chungo gwelo mar jolop jotend migepe 50 manyo chamo muma odiochieng' manyoro. Doho no tamo jolop jotend migepe go e donjo e apisi ayanga ka irito ng'eto e wi gwelo margi. Riwruok mar okinde mano LSK kod Katiba Institute ne ochwalo burano e doho ka giwacho ni jatend piny William Ruto ne otimo gwelo no tok chik. Kalura gi riwruok mar okinde jatend piny William Ruto ne owinjo tim gwelo mar jolop jotend migepe 23 ok 50 mane ogwelo. Doho no ma Nairobi ogolo chik ni jolup jotend migepe go ok bi chamo osara nyaka bi winj bura makwedo gwelo maggi. Jodito mag Azimio ramo ni ng'anyo margi biro dhi nyime nyaka piny owacho winj dwaro maggi. Ka giloso e kaunti ma Kisii, jotelo go nyiso jatend piny William Ruto mondo yaw sava ka owacho ni en ema ne oyombo e yiero maduong' mokalo. Chris Owino miyowa mathoth. Dwokruok mar wache kind josiasa mag Azimio kod piny owacho mar Kenya Kwanza odhi nyime odhiambo makawuono e gwenge mag Kisii. Kweth mar Azimio kotelnegi kod ogai margi Raila Odinga onyonore ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka IBC yaw sava mare kaachiel gi piny owacho dwoko piny nengo ngima. Sisi tutaendelea kuunga mkono baba, tutaendelea kuandamana milele na milele, hata tukukufa watoto wetu wataendelea kuandamana mpaka sava ifunguliwe. Kwa sababu tumesema kila Mkenya ana haki ya kukutana, ana haki ya kuandamana, ana haki vile vile ya kutembea. Kwa sababu tunasema Jumatatu Wakenya yote wajitokeze wafanye maandamano. Mko tayari? Mabiro katodoko ni riwruoge mag ute lamo mapacho kae osebedo ka jiwo Azimio kod piny owacho mondo bed piny kendo timo twak mar tieko ywaruok manie kindgi moloyo bago ng'anyo. Wewe fungua sava. Kama wewe ulishinda, fungua sava. Kuna baya gani? Sava ndio msema kweli, ukweli yote iko ndani ya sava. Kagiloso e gwenge mag Nyaturube kinde iko mar Mora Ontegi, ma en janyuol kansila machon Manyaribari Masaba Jackson Otegi, Azimio oseyo Ruto kuom uso bad migepe mag piny owacho ma ok opuodh kod od bura kaka chik dwaro. Upande mwingine wanataka kuuza mashirika ya serikali bila kupitia kwa bunge. Wanataka kuuza mashirika ya serikali na makampuni ya serikali kwa watu yao wao wenyewe. Tumesema la. Jotelogo opako Raila kuom kedo ne ratiro mag oganda e pacho kae kendo kwayo jopiny mondo wuog oko karomgi e kedo ne ratiro mag chieng' ng'anyo. Nchi wa sehemu hii ya Kisii County, tear gas ni mali ya wananchi, ni taxes ambazo tunalipa. Ikiwa wataleta tear gas, tunakutana na wao, sawa ama si sawa? Ndio amesema Monday tujitoe kila pale kupigania haki zetu. Wangapi Monday tutatoka nje? Chris Owino, Ramogi TV. Doho mamalo chungo chik manogol kod duol mochung'ne tudruok e pacho ka mano Communications Authority mane kumo ute fwambo menya achiel kachiel ng'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Duol mar CA ne buogo mayo ute fwambo ma okalo kiewo mar kumno lesen poni gilando ng'anyo achiel kachiel. Jang'ad buche John Gichigite doho ma Milimani ogolo chik ma ochungo kumno. Mae luwo ng'ur mane ochwal e doho kod Katiba Institute mane yango ni okang' mar CA biro ketho ratiro mar ute fwambo.
Ramogi wadhi nyaka kaunti ma Samburu kama bende koro monj ma otimore ji adek owito ngimagi e monj ma otimore gwenge moko ariyo e kaunti no. Jodak medo nyiso luoro ni njore ok dog chien kata obedo ni apisas mag arita medo timo pedha e gwenge go. Lipod ni ne olosi kod ripota mara Brad Jilima. Lit kod kuyo pod okwako gwenge ma Lolurubai Achas Post e kaunti ma Samburu kaluwore kod monj mane otimore kawuono gokinyi. Wachore ni jonjore no monjo gwengego monego ji adek e gima ilieko ni en okang' mar chulo kuor e wi kuo jamni e gwenge Malibamba. Ndugu yangu leo asubuhi amepeleka ng'ombe malishoni, tukakuta ameuliwa hapo na hatuna ukweli yote ni nini ametendeka huko. Tukakuta yeye mwili yake inalala chini na hiyo watu hajachukua mali yetu, tukakuta tu yeye ilikuwa amekufa. Watoto wanakufa, watoto wa miaka 14. Hakuna kitu inachukuliwa, ni wayo watu inatolewa na watu wanakufa na hakuna hatua inachukuliwa ili wajambazi watolewe. Jiario no negi e alora ma Lolurubai Samburu East kangato achiel to no negi e gweng malol Misigiyoi Samburu West. Ngima jokwath ariyo ni e kinda kuru gi Asumbi banka ne ochiel gi kod magina gi joma undugo. Kijana moja ambaye ni ya miaka 15 na mzee kijana ambaye ako na miaka 34 na hakuna mali ilishukuliwa, na hii ni mara ya pili watu kutoka kaunti jirani kukuja kutufamia. Dak lero ni muoch bunde emane ogologie udi ka bang'e ne gibuok ni jowadgi moko no wito ngimagi e monjno. Watu nasikia tu marisasi ikipigwa. Tukauliza ni nini? Unajua tena hapa kwetu ni mali ya exercise. Tunafikiria labda ni jeshi wanafanya exercise. Mbaga wachungaji wengine wale walikuwa na hawa watu ndio walikimbia. Jotelo ma wuok Samburu oseyo monj makinde ka kinde mamedo olokoyo e chuny jodak. Lakini sisi kama serikali tungependa tunafuatilia. Jonjore onano kata obedo ni apisas magarita timo apedha e gwengego. Minor jatend piny Rachel Ruto kwayo oganda mondo kik juang' joma pod kech kayo kata obedo ni koth osechako chwe. Mama Rachel ogoro kwayo makamae kinde mane oyango chiemb kony ma itero e kaunti za 4 kawuono. Komachielo jodak moko ma Turkana orwako chiemb kony. Ripota marwa Viola Alando emane oloso lipodni. Minor jatend piny Kenya Rachel Ruto kawuono yango chenro ma chwalo chiemb kony e kaunti sa 4 ma pod kale midhiero mar kech. Olero ni kaunti sa 4 mag Garissa, Samburu, Baringo kod Laikipia biro yudo loche 30 mag chiemo mibiro pogino jodak e counties go. Chenro mar pogo chiemo ibiro ta kod riwruok mar Red Cross. You have come together, not just working alone, but coming with all the partners that have put food together today to take food to 9 different counties of Garissa, 4 trucks, Samburu, 2 trucks, Baringo, 2 trucks, Laikipia, 2 trucks, Baringo, Samburu, 1 each, and Laikipia, 1 truck, and Garissa, 1. Kony makamano omuonyo omenda maromo shillings million 30. Mama Rachel puoyo riwruoge duto mane ochwalo kony ne jodak mangaji oluoro ka omedo jiwo jopiny mondo med konyo joma kalo midhiero mar kech. I want to thank Rotary Club of Parklands and the Sunrise Workers Club led by Dr. Razik Kantaria for your contemporary commitment to help Kenyans faced by famine. And I want to thank all the partners. Bende olero ni migao mar pur kachiel gi piny owacho nigi chenro maneno ni puothe manie gwenge mag counties go oiki kendo kom kodhi kod mbolea mikeyo gi piny owacho nyayo keyo mag cham. We have the Ministry of Agriculture and of course the government working to revive farming lands like Galana Kulalu, Tarda and Bura, so that we don't have to depend on rain-fed agriculture, so that we can grow food there and be able to distribute to the other parts of the country. Komachielo kweth ma jo Samario mang'won ochwalo kony ma chiemo ne jodak ma Loturere e kaunti ma Turkana kama oro segoyo tach kuom kinde malach. Jodak orwako chiemb kony kod mor kane opogi oganda kod oduma e kind chiemo mamoko. Sisi tumechiba leo. Tunasema Mungu asante. Asante Mungu wetu.
ile ulileta mtu yako, napatia sisi chakula leo hii. Target yetu ya kwanza siku ya leo ni kuwafikia wamama wajane, wamama wazee na watoto ambao hawana wazazi, kuwaletea chakula. Kaunti ma Turkana en achiel kuom kauntis ma osebedo kakale midhiero mar kech kaluwore gi oro ma osebetie. Ramogi gi kanyo wadone oywe matin kata kamano ka waduogo wabiro duogo koda laktar Agre mabende biro leronwa moko kuom gigo monego wang'e kotudore koda tuo mar kahera odiochieng' ma kawuono mabende piny ngima yango odiochieng' mar tuono. Asomo moko kuom ote mabende wuoro kanyo ka Ramogi TV piny Kenya dhi kanye President owek duong' kore an Steven Otieno doyo wuod Kadem onge gima Raila wacho gi Ruto gi Rigathi osecha Raila siro ng'anyo ber biro bedo tok ng'anyono aneno Joakinga Ramogi TV chopo maler e center mar Kamecha Beach an kaseneno baba e news tokoro amor Ramogi TV ero kamana enya okaneno gima ne idwaro wacho kanya enya kata kamano biro some bang' mambo nangi ni en wach mane mabede dwani mondo twak kodwa kao kamano wakao yweyo matin waduoko koda weche mathoth kik idhi mabor. Kiyudo gimoro e belni to mano kare yano. Gikomba gokinyi safaro se yawa. Palamino chienga tandora mojonya. Kitume mowa kelonu otenore ndhadhu magi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super kiaki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti, Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer, Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen Otieno. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our Supercharged Multi-Bet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. At Safaricom Foundation, we partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. Because when we unite, there's nothing we can't do. Seche ma wan piny ema ngima miyo wate mondo ng'e chir gi yie ma wan go mar kelo lokruok e ngimawa. Kik iket rapim ne tembe mabironi. Tem mondo ilo tembe te mabironi. Dial *811*383# to get Seche ma wan piny. Machiegni kendo nyako Ramogi wadhi nyime gi weche manyien kama bende wabiro miyi lipot achiel kachiel mar Meru Bay kama oyangore ni apisas 3 mag piny owacho owito ngimagi e masira mane otimore nam Lolwe otieno ma piny orugodo kawuono. Bende kaluwore koda ote machalo kamano wabiro twak achiel kachiel koda ripota marwa mabende nitiere apisas go nyetimo apedha mar mwandu ma ok opuodhi e nam e kinde ma yiegi nimo e chuny nam Lolwe alwora ma Mugabo. Kaluwore kod lipot mane ochopo ka obila kwan apisas 8 nie yieno ka koro joma noresi medo yudo thieth. Yie ma nimo en mar duol mochung'ne solo sure pacho ka mano mar KRA. Apisas mag Coast Guard, Kenya Maritime kod jotelo mag dho wedhe otudore e chenro mar manyo joma pok oyudi. Nitiere bot mar KRA mano dhi e patrol, to ka gin e patrol to yamo olokore.
koro ka yamo lokore to koth moro be chwe. Koro kae giduogo mondo giduog e wath kama ging'eyo, to bot chal ka gima ne injin otuomo kidi, kae to injin okwamo. Koro yamo nendo oloko meli, oloko bot, te gin ji aboro e iye. Koro ji adek miss nyaka sani, koro pok wayudogi, to Kenya Coast Guard osechopo ka. We've had a multi-agency team coming in to support the exercise. We have Kenya Coast Guard services on the ground. We've also had the Border Patrol unit also doing a lot of work towards the effort. Jogo ma onge kod life jacket. Ni kik ng'ato donje yie ka onge life jacket ka odhi nam. Bedo ni onge life jacket, inyalo wito ngimani e yo mapiyo sana. And kini gi life jacket, obiro konyo ngimani kata obedo ni yie opukore, to pod inyalo bedo e wi pi kanyo ma nyaka dang' konyi tikonyo ngimani. Onge life jacket, samoro ng'ato onge uwezo mango life jacket. Kono wako kwa serikali, onyo biches moko ikete rescue, life jackets. Kono wako kwa mondo ikonye life jackets mondo safety bed mang'eny e nam kai. Ramogi kaluwore kod lipodno mana kanase wacho watudore achiel kachiel kod George Juma manie kaunti no ma Migori mondo miwa mathoth ewi chenro mar manyo joma ne ni e masira mar nam. Achiel kachiel watudore kod George Juma bende neno kanyo oimore George Juma. Inyalo nyisowa ni to chal mar reso jomodong' mane nitiere masirano dhi nade gi e kindeni. Erokamano awinji makare en kinde maromo seche 10 kod 8 nyaka ne chenro machal kod mae mar manyo apisas go Mario kuom gin obila ta achiel kuom gin dereva mar yieni ma bende nyaka sani nonimo osebedo ka dhi nyime e dhowadno mar Mugabo e sab kono manyatike en chino bende nyaka sama wuoni koro chunge matin kada bende apisas gi koro poko nikech nyaka sani koro piny oseyuso ka bende gone chenro machal kod mae mar dhi nyime kod manyo apisas gi kine chakre okinyi ma odiochieng' makiny ka bende lipot mwasi sani kuwuok kuom jatend obila e gwego mag Nyatike Dorothy Migarusha oyango odiochieng' makiny koro gidhi kelo apisas go mag jolweny mag pi mabende ong'ere kaka Kenya Navy mabende koro kine chopo e dhowadno mar Mugabo kio ne kony e chenro mar manyo apisas adekgi mabende nyaka sani koro kong'eni to gisewito ngimagi kata pok giwito ngimagi mabende ma obiro kaluwore kod masira manotimore otieno manyoro kar saa 6 kod dakika 15 mabende yie moriko ne gintiere go timo kachero e nam Lolwe ne ogwe kidi ka bende kanyo ema ne olokore ka bende apisas adekgi ne olutore pi kanyo kaachiel kod bonde ariyo bende apisas ariyo mago bende noting'o be olal masira machal kod manoero ka bende apisas maromo 5 bende ne nitie yie machal kod ma ginto ne resgi kabedo siang ni pod gidhi nyime kod do thieth osiptende mopogore e kaunti ma Migori nyaka sani duolno kata mana team no mar Kenya Coast Guard ema koro nyaka sani otele chiendo madhi nyime kod manya apisas gi ka oten gi kod apisas go mawuok kuom mano milo kaka Border Patrol kaachiel kod jotend wedhe kata BMU e gwengo mag Nyatike bende nyaka sani koro pod nitie kod geno ne gibiro dhi nyime kod manya apisas adekgi mar ng'iyo ni to iboyudi ka gi ngima koso ka gisewito ngimagi ka bende nyaka sani koro kata jogo bende nyaka sani sudo ka lupo dhowadni mar Mugabo wacho ni masira machal kod magi ok mae kinde mokwongo jolupo bende osore masira machal kod magi ka ywak mar gima duong' en ni kata sama bende kod dhi nyime kod manya apisas gi ber ka piny owacho keto kata duolno kata timno ma bende koro nyalo konyo sama masira machal kod mayo timno giwacho ni nyoro ne onge jogo bende nyakonyo mapiyo mondo ni ochopi e kama ne gino timore ma mita 200 kuwuok e dhowadni mar Mugabo mondo nyi okony mapiyo e chiendo mar reso jogi ka bende wani poni koro inyalo ket timni kata giwi kaka jolupo nyalo konyo gi sama masira machal kod ma nyayudogi ka bende komachielo bende jolupo gi bende kwayo ni thoth gi dhi e nam Lolwe ma onge life saving jacket no bende kapo ni ng'ato olwar e nam onyalo lew kuom seche moko kendo nyalo miyo koro resogi ka bende kata sama nwalimo dhowadhe nwaneno ka sama ni manya apisas gi nitie jolupo ma bende ne dhi nyime kod lupo e dhowadhni ka gionge life saving jacket gina kama ng'iso ne kama siro yudogi ok inyalo lew pi ka bende nyaka sani wageno odiochieng' makiny chien machal kod mae mar manya apisas gi kine chakre mondo wang'e ni to e gigo ma odiochieng' be kiny ne yud gi koso ne dhi nade e chenro machal kod mae bende koro kiny ne jol kod apisas go ma Kenya Navy. Erokamano George Juma en lipot malit ahinya ma bende wageno ni biro medo luwanwa kanyo to ahinya
koluwore koda weche mag rwako life jacket kata gigo mabende nyalo konyo e geng'o masira machalo kamano kaluwore ni mano ok masira mokwongo matimore e nam lolwe. Ponono ni bende piny owacho nyalo keto okenge maneno ni jogo duto madonjo e nembe orwakore e yo makare ne tich magidhi timo. Erokamano ahinya Jojo kuom lipodno. Nyako Ramogi mano ne lipota mara Jojo makawuok e kaunti ma Migori kaluwore koda masira manyo otimore otieno manyoro e nam lolwe mano e gwenge mag Miuru. Wadhi nyime koda weche manyien. Piny Kenya ogoyo okang' e geng'o kod thiedho tuo mar kahera tok lando chenro mag chanjo mar tuono. Kata obedo ni chanjono pod ni e oreya mar pimo teko ne geng'o tuono, migawo mar thieth onyiso geno ni dongruok makamano biro konyo e duoko chien landruok mar kahera. Ka piny mangima e hingo odiochieng' kahera, ijiwo jopiny mondo ochop e pim kendo lu thieth kaka dwarore. Piny Kenya en achiel kuom pinje 30 e piny mangima maturgi osigo mapek mar tuo kahera. Kata obedo ni tuo kahera thiedhore, lipot mar migawo mar thieth yango ni kwan ji maromo 20,000 tho higa ka higa kaluwore kod tuoni. Direkta mar weche thieth e pacho ka Laktar Andrew Mulwa lero ni Jo-Kenya ma kwan gi romo 140 gamo tuo kahera higa ka higa. Kata kamano migawo mar thieth ok hiny fwenyo jotuo gi duto. TB is responsible for death of over 20,000 people every year, and it infects about 150,000 people in the country every year. As a country, we have made progress in the last year. In the last year, we were only able to identify 70,000 of the 140,000 expected cases in the society. This year we have identified over 93,000, which is a significant improvement. Our target is to identify the 100% of the TB. Ikine mapiny mangima hingo odiochieng' tuo kahera, piny Kenya bende keto maino e kedo kod tuoni. To avoid missing out on TB diagnosis, they need to screen everybody who has cough of any duration. Previously, they used to just screen people who have cough of at least 2 weeks. But we informed them through our National TB Prevalence Survey that they need to screen anybody who presents with cough and better more if they can also take chest X-ray. That will guide them to the next step, which is the gene expert testing. Bad migawo mochung'ne nonro mag thieth e Kemri temo chanjo 2 moselosi mar geng'o tuo kahera. Chenro mar temo teko chanjo ni e okang' mar 3 kendo ka migawo mar thieth geto chanjo nyithindo 1,500 mawuok e kaunti ma Siaya kod Nairobi e chenrono. We completed enrolling for a recombinant BCG vaccine in infant study in children, where we enrolled 851 newborns at birth here in Nairobi and about 812 in Siaya. And we vaccinated them in 2 groups. One is an improved BCG, that's called a recombinant BCG vaccine, and then comparing that to BCG, and we are trying to look at prevention of infection from TB and subsequently preventing disease. Kemri bende rango kaka chenro mar temo chanjo e okang' mar 3 kind rowere kod jomadongo biro timore. Okang' mar 2 mar temo chanjo ni kuom ji 3,500 mawuok e pinje mopogore e Afrika nonyiso geno ni chanjono nyalo biro tiyo makare. We've just been selected for a phase 3 vaccine study that's going to be vaccinating adolescents and adults. And the idea of this vaccine is to prevent people who are latently infected with TB from progressing from latent infection to active TB disease. Riwruok mochung'ne thieth e piny ngima lero ni mana 40% kende mar omenda mane dwarore kedo gi tuo kahera emane pinje ochopo kare. Mae luwo ni omenda mathoth ne ochwal e chenro mar kedo gi midhusi mar korona e higa mokalo. Ijiwo oganda mondo ochop e pim mar duoko piny landruok kod pek mar thiedho kahera. Bende lipodno emarokowa e twak marwa kawuono mana kana singo wantiere studio koda Laktar Agri Okumu mabende wada twak kaluwore koda landruok mar tuo mar kahera ahinya boma Nairobi kalone laktar e boma ni wadang'io landruok mar tuono kaachiel koda moko yore mag geng'o kendo thiedho tuono machiegni laktar. Inyalo mana leronwa tiji e boma Nairobi kaka pok wachako twak. Okay. Erokamano agone Madam Cyprus erokamano kodoso Royal Media Group. An iluonga ni Agri Okumu. Atiyo kaka
atiyo gi Nairobi County Government kendo atiyo kaka sub-county TB and leprosy and lung disease coordinator. A-coordinator weche mag shida mag kifua e sub-county ma Nairobi. Kamane nyalo nyisowa ni to landruok mar tuo mar kahera chalo nade county ma Nairobi? Koro tuo mar kahera kawanwang'o en tuo manochakore chon. En tuo masani nigi higni maloyo 3 million kawan gi tuo mar kahera 3 million. En tuo ma chien kuchocho ji nokelewa maber, lakini nikech sirikal osetimo chenro mang'eny mag miyo ji rieko gi ng'eyo dalili mag tuoni, koro miyo wasesonga mbele kabisa. Koro king'iyo maber tuo mar kahera gi dho kisungu waluonge ni TB, en tuo ma describe kaka tuo malandore mayot, matiende describe kaka infectious, kendo wachak waluonge ni en airborne, matiende landore e yamo kaendi. Koro king'iyo sana yo molandore, nyaka be ni nitie ng'at moro man gi tuoni, to ka nitie machiegni gi ng'at moro maonge tuoni. Koro inwang'o ka ng'at man gi tuoni ofuolo ama oger ama kowuoyo ama kower, to nyalo release kwiri mag bacteria mwaluongo ni mycobacterium. Ko release gigi to seche magine kor muya cha, ka ng'at moro maonge gi tuoni cha nobedo machiegni kode, to obro ywayo chembe gi koluwo ume, to kendo dhi obo mare. Baso kochopi obo, gik moko ariyo nyalo timore. Ka kinga mar dende ni maber, to white blood cells nyalo nego kwiri ni marum kamano. To ka kwiri gi overpower lungs mare, to nyiso ni kwiri gi dhi medo nyuolore, baso ng'ani chako bedo gi dalili mag kahera. Owich dalili mag kahera man malo mogik en fuolo. Chon iwacho ni fuolo malo wigi 2, lakini tinde wanwang'o ni kata fuolo mar ndalo matin nyalo bedo kahera. Mar 2, dalili en ni ng'ato weight lal mapiyo piyo bila sababu. Jomoko inwang'o ka gi sweat, jasho motieno chako nindo to pok ochiew ka dende bedsheet te gin pi. Fever man malo, jomoko bedo gi kifua ramogi maluongo ni chest pain, to jomoko be golo kego man gi remo. To bende nitiere joma nigi tuo kahera ma ok nyis ranyisi sama chakore? Koro gima lich Madam Cyprus gi tuo mar kahera, nikech germs ni onyuolore mos kabisa. Lakini bono ka in 24 hours onyuolore dichiel kende, to mano is very slow. Matin nikech onyuolore mos, signs and symptoms be wuok mapiny. Ibono ka joto, liet biro mana matin to samoro lal. Matin to samoro lal. Koro ibono ka nitie jok man gi signs moko waluongo ni mild, matin kabisa lakini en gi TB. Koro sani ng'ata man gi fuolo moro amora kata mar ndalo matin, wa advise ni ne daktari, obro examine zaidi molo kanyo, obro penjo moko ni to fuolo ni en mar ndalo adi, bogolo kego, bas obro koni test monego tim, mabe wadhi discuss mbele. Mana kwa dhi papio pe nikech aneno ka saa maratin. En ang'o kata okenge mage musekedo ka kaunti ma Nairobi e temo geng'o, nikech wang'eyo ni geng'o lo thiedho landruok mar tuo kahera? Koro kang' waseketo mang'eny korka side mar sirikal to gi health partners. Wan gi partners mang'eny ma support weche mag health. Okenge achiel kuom waseketo en ni wasebedo ka wapuonjo ji, ka wa target community. Ne wawe wach moro matin ni wariti osiptal cha. Wadhi e estate, nikech geni sani kaka Nairobi 70 to 80% mag Nairobi residents, the 5 million, odak in formal settlement, 70 to 80%. Koro wa target ji e estate, wadhi wawuoyo kodgi, watimo negi health education, wakono gi dalili mag TB, kendo wakono gi ni ka gineno dalili gi, to gidhi osiptal machiegni, mosiptende wa kaka mag Nairobi mag public gite, wapimo TB free, kata $1 ok chul. Baso kosepimi kachacha, to kapono nwang' ka in gi TB, matibabu be wami free.
Koro mago kenge ma sirikal gi health partners osetimo. Manyiso ni ute thieth duto mag piny owacho ithiedho ipimo kendo ithiedho TB nono maonge chudo. Erokamano daktari. Koro kachako adhi okang' machielo, adwa kuna jopiny kaka tuo mar TB ni oselandore. Aparo ni kapok idhi mabor nikech wach maduong' mabende samoro chando ji en ni kuom kinde malach tuo mar TB kata tuo mar kahera osetud machiegni koda kute mag ayaki. Bende gini en adier? Mano ok en adier. Higni machien kama niparo ni ka in gi tuo mar ayaki to in gi tuo mar kahera, to ka in gi tuo mar kahera to in gi tuo mar ayaki. But bang' timo research ma wasebedo ka watimo, ne wanuang'o ni like nitie prevalence survey motim 2016 mano nuang'o ni out of ji te mano nuang' ka nigi TB Kenya ka 82% ne onge ukimwi. 82% ne gin gi TB to gionge ukimwi. Matiende wadong' gata malo 28 kende mane nigo ukimwi. To mabe biro nikech chenro ma sirikal oseketo prevention machiel kuom gi en early detection. Watemo mondo wapim ji mondo wanuang' tuo ni mapema kendo waket ji yath mar TB mapema. Mar ariyo, nitie groups moko mar at risk mar nuang'o TB kaka jok man gi kute mag ayaki. Koro nitie yath moro ma omiyogi ni TB preventive therapy mageng'o TB. Koro jok man gi tuo mar HIV wasebedo ka waketo gi preventive therapy mar TB ni makendo mano oseduoka ata mar gi chien mar nuang'o TB. Bende wachore kata migawo mar thieth odiochieng' manyoro mano director mar weche thieth Laktar Andrew wacho ni report mar higa mokalo gi higa ni nyiso ni joma chuo mathoth emiyudo koda tuo mar kahera kipimo koda joma mine. Bende en gino moyudo koru kocha to ang'o musetimo e chenro magu mar geto joma chuo? Mano en adier. Mano be nonuang'e the same prevalence survey ya 2016. Mano nuang' ni chuo nuang'e malo mon. To gima miyo matimore, mokuongo chuo nigi poor health seeking behavior, matiende ni kata kotuo to temo rianore. Kitambo ng'at ma dichuo biri ma donje hospital makweni daktari awinjo ka fuolo. Ibo nuang'o ka osetemo kata mana muonyo Panadol, samoro aonda ni otere marach to pod wacho no chako tema Moxil, odhi e chemist onyiewo yath. Joma mon ting'e ni ka owinjo lit moro matin ni to obudhgo. Koro ma osechangia kabisa joma chuo bedo gi tuo ni malo. Mar ariyo, joma chuo king'iyo lifestyle margi, inuang'o ka social life gihero bedo kuonde moko mibudhe gi kaka bar, kaka Nairobi ka wines and spirit gi opong'o. Tinuang'o ka kuonde gi ji obete mang'eny to ventilation yamo ok kale maber. Joma chuo bino ka ndawa ni. Inuang'o ka joma chuo madho ndawa malo joma mon. To kuwach ni ndawa kelo kahera, ndawa okel kahera. Gima ndawa timo en ni oketo boni bedo mayom yom, matuo mora mora mobiro to maki mayot. Pneumonia ko biro to maki mayot. Koro kanye makama wa relate godo chuo kata gi madho ndawa to gi poor health seeking behavior. Erokamano nya daktari, ma en penjo na mogik sa aneno ka osema wawang'wa. Kemri sani nie chenro mar manyo chanjo mar tuo mag vaccine. Kabere giwacho ni gintiere chenro sani gitemo mar nyithindo matindo kaachiel koda mar rowere gi joma dongo. Wabiro rito thuolo maromo nade mar yudo chanjo mar TB? Koro ma nitie research madhi nyime mar kelo chanjo madimi ji mondo geng' TB ni. Ingawa pod en stage moro mapiny, but waopo igani kapok orumo wabro nuang'o a way through. To kata kiwe mano pod wan ga gi chanjo moro ma wamiyo nyithindo miluongo ni BCG michuoyo ka. Embe pod en chanjo mapunguza TB, sana sana opunguza TB kahera mama kali, ok nomiyo kinwang' TB kabisa, lakini opunguza kata ka inwang'o TB to kikinwang' moro mami bedo admitted cha. Then Cyprus kiye na mana adwa mano obedo wach ni mogik. Wach na mogik. Adwa wacho mana ni nitie gik moko ma ji wacho mok gin adier about TB, ma oluongo ni myths. Mok gin adier.
Jomoko wacho ni TB en juok ama kaera en juok ng'ato ire, mano kadir. TB en tuo ma ng'ato nwang'o en airborne. Jomoko be wacho ni TB luwore anyuola, ni kwarwa ne ni kode, wuonwa be nonego koro anya bedo kode, ok adier. Jomoko be wacho ni TB nwang'o gi jok ma madho ndawa. TB nyalo mako kata mana nyathi mathin, ng'at maduong'. Jomoko be wacho ni TB ni kimadho chak mar punda to thiedho TB. Koro magi te gin gik moko adier. Koro katieko kabisa tanya kono johera wa ni TB en gima preventable, matiende ni onyalo geng'ore, to ponono nwang'i kode tithiedhi michangi, to kendo matibabu en free. Erokamano laktar. Yeah. Ang'eyo ni wabiro wantie koda chenjo mar penj laktar. Ang'eyo ni nyalo bire mondo iler mathoth. Nikech ni gi weche mathoth koda tuo mar kahera ma pod nego ji kata obedo ni othiedhore. Erokamano nya laktar. Erokamano gi jowinjwa. Mano laktar Agre mabende lero landruok mar tuono mar kahera kabende kawuono en odiochieng' mar yango kata mar hingo tuo mar kahera. Wach maduong' mabende winjo kanyo ni ok en adiera ni kute mag ayaki, ng'ama nigi kute mag ayaki yot ne yudo tuo mar kahera. Gik moko ariyogo onge kaka omakore, mana ka ji osebedo ka wache. Gima duong' en ni tuo mar kahera en tuono manyalo thiedhore, yadhe nitiere, kendo gima duong' en ni idhi mondo pimi. Joma chuo ohero dhi e ute thieth. Ma en thuolo mari mar kiny wuoth achiel kachiel kidhi e od thieth mantie machiegni kodi, kendo par ni piny owacho chiwo thieth kendo pim kod thieth mar tuo kahera nono maonge chudo. Wadhi nyime gi weche manyien. Kaunti ma Busia osechako keto ikruok mar kedo gi midhusi mar Marburg poni omuoch pacho ka. Kar thieth ma Alupe mantiere gwenge mag Teso South oketo tenge wards 4 manotigodo e kinde kedo kod midhusi mar corona. Jatend migawo mar thieth e kaunti no Beatrice Naholi wacho ni Busia nitiere tong' kendo rwako welo mathoth mano ma oketo gi akicha. Kar thieth no ma oketo tenge otendi 80 kod masinde mag muya miyueyo oyango ni midhiero maduong' manyalo biro bedoe en nok mar lony kod jochiw thieth kachiel kod gige kedo gi tuoni ka omuoch. Tumetembea kwa hospitali. Nataka kusema kuwa tuna vitu kadhaa kama tuko na msaada ile ilikuja ya oxygen kutoka national government ile msimu wa COVID. Pia tuko na bado zile isolation rooms kwa zinatumika na ziko na vitanda za sawasawa, ziko pia na connections ya oxygen. They are very good beds, they can actually take care of the patients. Lakini pia tuko na ukosefu fulani, hatuna commodities saa hizi, hatuna supplies na hatuna enough personnel in case we have to go into that way of treating patients from the Marburg. Kwa hivyo tunataka kuomba wizara serikali kuu ikuja itusaidie tuweze kuwa na mikakati imara kulingana na vile tunaweza pambana na hii ugonjwa wa Marburg. Tunapo ambia watu yetu ni ya kwamba wachungane na high fever, body aches, na baadaye wanapoona mgonjwa anatoka damu ofyo wachungane na hizo dalili. We request for support in terms of transport facilities including well and fully equipped ambulance that can help in transporting patients, especially critical care patients, to areas that they can receive care, advanced care in adequate time. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda? Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kike baji goi bang masira yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende *487*4# mondo mi yud bima boda.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dial *811 *271# to get adhan. Oneging'e maber ni abihan. An kae mondo agol ni lit te mantiere e chunyi. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion e siling 490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Machiegni e paw tuke, tim adhula mar Gor Mahia oyudo fuong'ruok bang'